ndalo mathoth mano nyiso ni chon nidwaro ga ni kubete kamwiste kuom dweche auchiel to inyalo wach ni unie keny. Sani Supreme Court wacho ni ndalo no nyaka bed ndalo mathoth. Nok giwacho ni ndalo mathoth no en ndalo marom nade, but giwacho ni ndalo go nyaka bed ndalo mathoth. Koro nyaka ubed e kamwiste no e period mang'eny. Number 2, ne giwacho ni jok mang'iyo kochung' oko ama jirende mang'iyo kochung' oko nyaka bed convinced ni udak e keny ama unie keny. Koro ineno ka nitiere conditions manoket mang'eny, conditions 7 ma mondo jok ma nie kamwiste obed considered ama wach ni ginie keny nyaka chop. To king'iyo conditions 7 go ng'eny gi gin conditions ma kamwiste ma wan go sani gi ok nyal chopo okang'o. Emomiyo ni neno ka most headlines manowuok ne wacho ni Supreme Court owacho ni kamwiste ok en keny. Mano opogre gadier. Supreme Court owacho ni nitiere gik moko ma nyaka timre ama okang' moko 7 ma nyaka bedie mondo kamwiste obed considered ama owach ni jok manie kamwiste ama institution mar kamwiste no obed considered ni gin jok manie